Krok ma kama Monica kane wane yuene waloso kod masinde mantiere karka nengo man malo kakiritogi kata iwacho nyaritogi to magi gik moko matimore apoya ponono ne ung'eyo kata nosewinjo maling'ling ni ji bro biro to bro target kama ne untiere to ikruok mane ma ponono ne iloso karka iwinjo kanyo nitie surveillance ma koketi to joka biro kata ka iketo double fence kata ikete marom nade joka ne pod yiecho gika kendo ne gidonjo ina kama no kware laptops mano chieng' tarik 17 ma jok moko ne seyo obila no ne kating'o laptop obila no sewacho ni wane wakonya duoko giko mane jong'anyo okawo ochal nade kodoko korka yudo intelligence mokwongo ni jogi chano biro kaeto rito mwandu montiere godo mwandu man kacha nengo gini malo Monica. Unfortunately sama ng'anyo timore ngato ing'eyo ni ng'anyo timore but there is no surety ni kari emi adhi bedo targeted en ga gima biro ga by surprise kata kar printing mano bedo targeted onge ng'ama nong'eyo ni nyalo timore kaka notimore but what happens aparo ni kata osiepna ka is aware ka inie biashara sama wa grow even sami expand sometimes wadhiga e bank to wakawo loan sami kawo loan in fact mane gima sometimes iwacho ni gimoro timore nitie berne gi rachne sami dhi kawo loan e bank jo bank insist ga tinde ni nyaka wabed gi insurance mar ohala koro yudo ni maybe ng'ama no bed affected ni yudo ni maybe ne en gi insurance and then we've also had such gigi osebedo katimore over time koro yudo ni ng'ato oseng'eyo ni like for example jogi komba dong'eyo kaka gikomba ne wang koro yudo ni out of this ng'ato oketo ni insurance is mandatory. Another thing mosiepna ni owacho which works so well for us kamitiye nyaka ibed osiep jok mutiyogo ma en watchman ni en cleaner en ang'o ma sama gimoro dhi marach to gochoni first hand ni koro kimeumana tufanyaje to karino bedo protected. In fact it is the sure way ma wayudogo protections e ohandwa. Another thing is just cautionary measure iwachachanya ki sani piny rach. Number one okiyepi okiket the life of your staff at risk kinyiso gini yueuru kiny kik watimre nade kiny kik wabitich mago aparo ni e kaka watimo to not to have adverse losses e biashara. Yeah.